Nyakuramogi wang'e motende kod weche mag koth mosebedo ka chwe pacho ka kama jodak mawuok e gwenge mag Mikiriani kar chung' od bura ma Kaloleni e kaunti ma Kilifi ochiwo kwayo ne jochiw kony mondo odonji e wach mar loso tado mar skund primar ma Mikiriani mane okethore kaluwore kod yamo mager manobiro gi koth. Ka giloso gi jofwambo bang' yudo mabati kod bepe mag loso moko kuom klese kowuok kuom riwruok mar Gapeka Children Hope Center, jodak makono owacho ni klese moingo 10 e skuno medo midhiero ne somb nyithindo kaluwore ni ka koth ochwe tado chwer kendo jopuonjre mwandu gi kethore e klese. Nyakuramogi sigana no biro ni mana bang' thuolo machuok kende, omiyo ka wadhi nyime to wang'iyo motenre kod weche mag siasa bende. Maneno gai mar doho ma pacho ka David Maraga ma bende olap dhoge ndong' ne kom jatend piny okwayo rowere ma pacho ka mondo ondikre ka jogo ombulu motelo ni yiero maduong' ma 2027. Koloso e kinde limbe mare kaunti ma Murang'a, Maraga ojiwo jopiny mondo owuog oko karomgi mondo gindikre kaka jogo ombulu. Omedo ni yo makende mar kedo kod mibadhi motiap e pacho ka en mar rieyo jotelo, kendo mar rieyo jotelo kokalo yore mag neno ni gitiyo makare en mana ka oganda wuok kendo odhi e debe mar yiero jotelo makare. Kura ya mwaka ujao itakuwa vile tunasema kwa Kiingereza a divining election. Itakuwa kura ya muhimu tangu hata kushinda sote ambao tumepiga tangu tupate uhuru wetu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu vile mambo inaenda nchi yetu tunataka kuchiokoa. Ni lazima tuchiokoe, tukiendelea hivi Kenya itaangamia. Na kuangamizwa kwa Kenya yetu ni wale ambao tumepatia mamlaka na badala ya kuchunga mali ya umma wanaiba kila mara. Hakuna siku hata moja unaweza kwenda bila kuona skandalo ya ofisadi. Kwa hivyo ni muhimu Mkenya wote achukue kura, apige kura mwaka ujao. Nyakuramogi motelo ne mano nang'isi ni weche mag koth ma